Kadhi nyime en ni jotelo e kaunti ma Kisumu owuok oko mar puoyo lendo ma piny owacho mamalo maduogo chenro mar Kazi Mtaani mageto tego rowere e yor uchumi. Komishona e kaunti ma Kisumu Benson Lepar Morijo ne olando mae kinde nyasi mar Madaraka kolero ni kwan rowere maromo 2,100 ibiro ndiki e chenrono. Kata kamano, ndikruok kod kawo rowere ibiro timo e yor mbui, kendo mana ng'ato achiel ema ibiro kawo kowuok e familia ne chenrono. Kaluwore kod MCA ma Market Milimani Ward, Seth Kanga, oyango ni okal ma kama en achiel kuom okenge makare mokaw kod jatend piny Kenya William Ruto ka okang' mar winjo ng'ur to kod ywak mar rowere kaachiel kod chandruok ma gikadhe mar miyogi tich manyalo tegogi e yor uchumi. Ni dhi kaw dhano 2,100 to application itimo online. Aparo ni gibiro poge sub county ka sub county mondo sub county ka sub county oyud equity obedi mondo ji orom. Koro akwayo vijende waduoko ne Raila Amolo Odinga, jatendwa mar party, erokamano kuom kelo peace ka giriwore gi William Samoei Ruto. Uneno ka Kazi Mtaani oduogo. Koro wakwayo vijende ni website idhi keti mondo gi apply mondo ji obed gi kuombe ma ginyalo tiyo. Vijana, umor? Urwako president? Uyie gi Raila Amolo Odinga? Koro wakwayu mana ni wa-apply tijego to waket kwe. Kisumu en marwa, pamoja tutaenda mbele. Obungu wich mar bunge la Wananchi Makondele wacho ni omor ni tielo ni chenro ni biro timo maler maonge mibadhi. Ni wach mar Kazi Mtaani oduok back, kendo vijande manyocha ywak, mine manyocha ywak ni onge kaka ginyalo konyore, koro ginyalo yudo yor konyruok. Tamor gi plan mokelego. Kazi Mtaani manokel mokwongo ne en Kazi Mtaani mane nigi mibadhi mathoth ahinya, nikech joma noket gini e lwetgi ne gindiko wedegi, jomoko bende ne oketo aketa nyinge to pesa gin ema nioro negi to ji nok bi e tich. Omiyo gi sani ka koro kete ni en online, to mano nyiso ni there is going to be transparency and accountability. Joma tiyo dhi tiyo to gidhi yudo pesa, mano dhi konyo vijande matindo. Mar ariyo, wachako wawacho ni wan kaka oganda waseamua ni weche mag timo maandamano watieko, nikech Raila Amolo Odinga osesiemonwa yor kwe.